Ini sanita mondo wang'ade mapiyo matin. Jatend piny owacho ni nitiere dwaro mar tero moko kuom jolweny e piny mar Haiti. Mondo gidhi oked gi jonjore makocha nikech oneno ka gino chal ka gima inyo Kenya. Japiny penjore to Haiti to chuno Kenya gang'o? Ang'o momiyo jatend piny nyaka dhi ter mana wach ni adhi konyo kia piny mar ang'o, to ka bende wan gi jomoko ma bende temo duong'o wi jopiny kendo monjo jopiny. Omullo, ang'o mochuno dakika achiel ni nyaka president olande ni owinjo bed ni tero jomoko Haiti? En responsibility mar government nikech kaluwore gi government gore gi Al-Shabaab Somalia, Kosovo gi Congo. Mano nyiso ni wan mosetugo e weche mag kelo arita kwe e region mar Afrika. Koro wach Haiti en gisebedo gi gangs ni higni mang'eny, decades ariyo. Lakini kancho luwore kaka higa 2021 kancha ginego president dwe mar abiriyo miluongo ni Moise. President Prime Minister manokawo telo miluongo ni Ariel Henry ncho ywak mowacho ni gangs gi jokuoge gi jonjore gi omako buildings mopogore opogore, kendo gima timore ni nitie human right abuse, gik matimore but gima nyaka ing'e ni ya namba achiel okor jolweny e budget mar jo Kenya. Makwayo mane Henry oketo kocha UN Security Council ma president ma America ncho wacho ni gi commit $100 million manyiso ni jopinje mopogore opogore ne ipogi wuok oko mar konyo jo Haiti. Lakini Kenya owuok kaka leader manyiso ni gitero jolweny ni to gino di position Kenya gitero Kenya yo mamalo e weche mar region mar Afrika, e weche mag gorruok ne rita kwe, e weche mag biashara. Koro Afrika Kenya chalo kaka US e weche mag pinje maoko. Kenya makoro rito jo Afrika. Koro ngene jogi Kenya ngene police wakata jo army wa obedo train. Koro gini bedo lugo ni multinational. Multinational. Jo Sierra Leone, jo Senegal. Jogo te usiyie. Nigi gidhi bedo, jo gidhi bedo trained, intelligence ipo migi, to ane ni gidhi kelo kwe maber, kendo gigi biro konyo Kenya e yor mar biashara. Adongira kachiel kende. Robert, ang'o manyalo wacho wawach ni gipenji mokwongo